Omaki. Adwa mi definition. Chakre kawuono adwa ni ing'e ni kama right ni ogikie e kama mar ng'at moro chakre. Mano is the law. Mano is, yeah, mano I know that. Koro in ema nyaka ing'e ni right ma wuoye ni agigo kanye to kanye mokethna. Iwinja? Okay. Eh. Ing'e ni gima onego irang. Ineno ka sani kipimo kaka wuoyi manyotho cha. Tibiro wacho ni kae police nyo oact in excess. Ng'acha uso mask. Ting'e simo kiwi police to owacho ni jogi ma uso mask mageng'o ni jogi Pok otho. Gik ma oh, pok otho. That's very good. Nyasaye kar onego konye. Daktache onego lose. Kendo dakwa president mondo owuog daktache. Pok wayudo report nosetho nyaka sani. Okay, ta dakwa president mondo owuog daktache mag sirkal. In fact, that one would be very good. Ni president owuog daktache mag sirkal mondo otem konyo ngima bwanano. To gima adwa nawachi en ni ng'ato bila cha nye uso gik ma ginene Mask. Mask. Ting'e ni seche moko iwi polis to polis wacho ni, ng'ani ma aid jogi nikech ogeng'o ni wan wagoyo tear gas to ng'ani to miyo jogi koro ok nyal winjo tear gas. Iwinja? Koro ing'e ni ka in an impartial investigator, there are things that you look. You understand? You look.